kian wuon aneno nyen mana ketho sa nikech ere kaka gikaw thuolo mang'eny waketho sa ne jomoko gitimo interview Hilary me okang' mokwongo mabende koro oganda nyalo wacho ni ma ng'at ma samoro nwakia humbe ahinya nikech dongi mana nyisi ni Tifa notimo nonro to Tifa ji atamalo 41 na dwaro mar mondo mi anamadi ema mi kom mano mar IEBC ji atamalo 23 na donya chai to Erastus Ethacon ni mana ji 15 kende mana dwaro mar mondo mi to ji atamalo 55 bende e Tifa no ko wacho ni nyuku yie ben onge gi yie gi yiero mar ang'owa mar 2027 kaluwore koda put moyier ang'owa manyien koro wan gi chandruok waneno ni wane namba mamala ahinya kaka jomatindo achiel ne wanene ber gikete kata mana ng'ata achiel nikech kopuonjore kako poni ng'ama tin oketi kind jomadongo gi kata ng'ata achiel kende odhi puonjore Dixon chika ne point ni naneno ka Judy bende nitiere gi wach moro madwa somo godo paro ing'eni owado no rush ma correct work koro samoro koko yiere kota mana respectful kake wache nitie listening skills ibeda patient tijo gi mang'ato wacho monde and then after that you're allowed to interject koro gimatimo wacho igeni owada no wacho ni I'm against vijende being participate in IEBC, the commission itself. Gima wacho ni the commissioner, the top commissioners mabedo brought on board, there are specific skills that someone has to have. They're given qualification. Nitie tiegruok mangato bedigo, lony mangato bedogo, eka bed appointed. Year in, year out, Kenya's Kraiga, katamana, I think in 2017, a petition on Deki, Marchini IEBC, mondo bedi solve Monchebukati Gikobe. Why? Nikeji dwari integrity. Integrity biro mana be kaluwore gi experience.